ni e lek dongruok Kenya ber kitiyo kata gi jodong gweng' nikech gin be gigoyo ombulu e yiero. Mago mana moko kuom paro ma nyakwar Ramogi Ajwang' medo chwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok odiochieng' ma kawuono. Ka wadhi mbele kod twak marwa, mana penjo mana penjo cha. Yes, ero koro twak mano mar chako kawo pach jopiny kotudore kod lek mar Kenya mano mar higa mar 2060 osechakore. To nyalo bedo ni jomoko to kia ni ne wantiere kod Vision 30 to sani koro wantiere kod Vision 60. Vision 60 ma koro wachomo ni, ma koro winjo bed ni kawo pach jopiny kendo konyo e sumo paro mopogore opogore mondo obed gino ma koro biro bedo ka konyo Kenya e yorego mag dongruok. Nyalo bedo ni nitiere jomoko ma nitiere e kor gwenge kucho, ibiro bed ka iluongo public participation. Ochopo kacha to kochopo to en seche moko nikech ing'eyo ni jomoko paroga ni koluong public participation to en kama seche moko kiwuoke tinyalo wuoke kata gi gimoro matin tidok godo ot. To en seche moko dhi gi paro moro ni adhi wuok gi gimoro to kia ni ang'o mowinjo bed ni owacho kacha. Ang'o mowinjo bed ni ang'o manitiere e vision ma jopiny owinjo bed ni ng'iyo ahinya to jopiny manitiere e gwengewa ma Kaluo Bonyo mowinjo bed ni kete maino mondo obed e vision 2060 ma koro wagoye mbaka ni. Mokwongo en ni pok owach ni jopiny nang'o omiyo ok en vision 2040. Ang'o omiyo ok en vision 2050. Ang'o omiyo ok en vision 2070. Nitie gigo ma ka sirikal pango to nya kawo higni 5 mondo otieki, nitie moko makawo higni 10, nitie moko makawo higni 15. To gima iluonge ni vision 2060 en ni kochakore 2030 nyaka 60 mano higni 30. Higni 30 no nitie gigo ma kipango to koro iketo investment ni mos mos nyaka chieng' otimore. Mano mokwongo. Koro samoro jomoko penjo ni ang'o miyo ok en higni 10. Nitie gik matimore higni 5 to rumo. Nitie matimore 10 to rumo. To nitie moko ma king'iyo level kama ne Kenya nitie kane wachako vision 2030, gigo moko pok otimore. Nikech gik makawo time mondo otimgi. Koro mokwongo en ni japiny nyaka ng'e ni samoro gima chandi e dalani ka, nitie mano minya timni in 1 year to rumo. Nitie moro munya timni in 5 years to rumo. To koro mariwo oganda te, nitie projege moko madongo dongo mabiro kwayo, mabiro dwaro higni mang'eny mondo otimre nade. Koro kama wacho ni nyaka puonjwa, nyaka puonjwa ni to planning itimo nade. Katiba marwa omiyo national government teko mar national planning. To katiba no kowacho kaka oromo time. Emomiyo nye winjo ka jatend piny wacho ni chik moro oromo bede ni planning itimo nade. Koro planning kako kopang kako opang kaka planning biro miyo wang'eyo nang'o mikete higni 5, ang'o mikete higni 10, ang'o mikete higni 15. To gigo moromo donje e vision ni. An kaka nene Joyce, katiba marwa already osewacho gigo ma sirikal oromo timo. King'iyo economic and social rights for example, education ni kacha, health ni kacha, pi ni kacha. Koro vision 2030 ni oromo bed ni konyowa ng'eyo ni gigo moredi ondik e katiba gi ibro tim gi nade nyaka chieng' moro ngimawa lokre e level moro machalo gi pinje moko mane timo ga gigi. Koro gi sani ok ane tiende mar chako wacho ni japiny ni dhi wach ma, dhi wach ma, oromo wegi aweya giwach gima gi feel ni chandogi whichever angle. Koro analyst ma Rachel wacho ka obi oting' ting' mar analyzing gigi ni gima jopiny wacho ni ang'o madwa ni wakete e 30 year plan, ang'o madwa ni wakete e 15 year, ang'o madwa ni wakete e 5 year. To kokelgi together to koro biro golo direction. Koro kanyo to ayie kode ni experts mowacho ka nigi ting' moro mar analyzing gigi te. To koseketgi together motergi e bunge mopuodhgi kamoro be nitie chik ka maybe Rech biro wuoye. Iyudo ka county government sama otimo 5 year plan cha titere e county assembly tikadhe to ok nyal loke kendo. To Kenya ka nyocha watimo gik moko national government planning gi ok tergi e bunge. Gima nyocha itero e bunge en ang'o? Budget kende. Koro kotere e bunge to wabunge ka kokadhe tobedo chik meaning ni bang' yiero higni 5 joma ochako yier biro mana dhi mbele gi gini. Koro kata yier the next 5 elections tiyudo ka mondo ng'ato olok gini koro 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 biro tek. Gi sani ok ane ka dang' awach ni keturu ma, keturu ma, keturu ma. Jopiny owe aweya mondo owach pachgi mondi kaka ngima gi chalo. Bang' mano koro eka Rachel giri manie kiwango mar analyzing gigi biro koro wachonwa ni education koro itimonwa nang'o, pi itimonwa nang'o, ndara itimonwa nang'o, tije imiyowa nang'o, project madongo dongo, puothe itimonwa nang'o, ngima olokore nang'o. Koro sani na feel waweya aweya open Ji owache awacha kaka dware, then jomomi tich mar analysis go obi analyze nwa to wachnwa nyumiyowa magi magi e kaka walose. Recho, in korka kori. Erokamano. Mokwongo